Machiegni kendo. E seche ma piny ngima hingo odiechieng' mar bombe kawuono, riwruok mochung' ne ler mar alwora Pan African Climate Justice Alliance otiyo kod thuolo ma kamano mar puonjo oganda jo Kenya yore ma ginyalo tiyo godo e rito alwora ma gidakie kaachiel kod neno ni taka owiti kuonde mowinjore. Giwacho ni ne gichako chenro mar choko taka e bombe mondo mi oduok chien kwan taka kod yugi miwito e bombe e pacho ka mangima. Gitiyo kod taka makamago magichoko e loso chiemb jamni kaachiel kod mbolea maonge kwiri ma bende gisebedo ka giuso ne jopur matindo kod madongo. Oganda jo Kenya okwa mondo okaw arita e lwetgi mar neno ni gidak e alwora maler mondo mi ogeng' tuoche mabiro kaluwore gi chido mar alwora. To declare. We are targeting 4,500 of them. At the local level, how now can we? And for us, we'll be left with the organic waste, which we convert to poultry, pig, and fish feed, highly rich in protein, fats, and amino acids, and it has been certified. And the residue is organic fertilizer, again, very rich and very regenerative to our soils that have been degenerated. Koro nwachako loso manyiwa. Nwachako loso manyiwa gi chiemo mag udi modong', gi chiemo moa e otende, chiemo moa e skunde, gi olemo, nyanya, ang'o matindo tindo, alode go. E chiro wakawo to wabiro to waloso manyiwa. Manyiwa wan wakete mobudhi to waloke, otieko dwe to obet abeta manyiwa.